En nikech ing'eni samoro ka doho bende ng'ado bura to ng'iyo environment, otimo environmental scan ni to ere effect. To koro ng'eny cases gi be samoro dhi gi public mood. Koro gibe ging'iyo ni to nitie gigo ma wawacho to kapo ni ang' wa pronounce kata waselando gi to ere kaka piny dhi kawo gi. Temo miyo wacho ni nyaka ibed gi evidence kata prayers magi, petitions michiwo ka nyaka bed gik moko motegno. For example, Finance Act en gima waseneno ni bende kata mana public participation manotim, choko pach jopiny kaka nolosi. Nitie gik mang'eny mane jo Kenya owacho ni mondo goli. To sirikal nodhi bang'e motimogi. Omiyo sama ng'ato dhi e petition, to sirikal bi penjore ni to ang'o nomiyo gigi to ne ji osewacho. To sirikal pod odhi mbele motimogi. To king'iyo kata mana sama iluongo jatelo mar, for example, Treasury, Professor Ndung'u gi wabunge magwa, tipenje ni to ang'o nomiyo udwa timo gigi kaka chalni. For example, on revenue targets, tij KRA. KRA no nyisowa, for example, ni gidhi loso revenues madhi 2.9 trillion, for example. Ang'o nomiyo year in year out KRA ok meet targets mage. Omiyo mago gin gik ma samoro doho bende ng'iyo ni to kaka jopiny wache tich momi migao noripo bed notiyo gi kaka jo sirikal bende time bende nitiere correlation. To ka onge emomiyo samoro nyiso gi ni wamiyo odiochienge 45 for example mondo dhi mondo ng'i wachni. Nikech gimomiyo mano timore en nikech sirikal kano wacho nodwa ni mondo tim housing levy to nowacho ni nitiere revenue, pesa magi choko manitie gimidwa ni mondo otimgo. To samoro doho be ng'iyo ni okay, tax ung'awo malo nikech Finance Act useng'awe malo. Ukawo nyaka housing levy bende umede. To sama umede ni jopuonj ok nyal chul. El Nino be wacho ni biro udwoke nyaka piny to pod ndara okolosi. Jok mano mark papers mag jo KCP gi jo KCSE bende ng'enygi pod wacho ni poko chulwa. Hospital kacha yath poko keli. Koro doho bende dwa ni mondo timane research maneni to pes michoko mang'eny gi gidhi kanye. Koro imigi those few days mondo gidhi respond to those questions. Mako dagi to en gimigoya goya oko. Erokamano nye bwo nyiriri 20 seconds 20 wachni mogik watieko Osido. An wachna mogik en kwayo jatelo mar Kenya ni wadwa ni mondo iduog Kenya kech iselokri jabayo ma namba 1. To sami bayo ni ting'eni gik mang'eny mabeyo mwawacho gi to kiwinji. Kata jogo mawinjo be sama gindiko ni report osiepna to gipimo mana gigo magidwa ni mondo winji. Magidwa ni mondo iwinji. To jo Kenya hinyore kendo wakwaye kaka jatelo mane wamiyo thuolo mondo oritwa in special envoy number 1. Duoge Kenya, wabed piny kaka wadhi e suku mar Christmas ni. Ka Nyasaye omiyi ngima tiloke pachi mondo kwachako 2024 to mana gigo ma jo Kenya ne inyiso gini dhi timo negi.